Haya, Alfred kawuok Obama ochana penjo daktari ni ang'o momiyo sirkal noweyo keto yedhe e cattle dip. Kaachiel kod wach ni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Wechego mag cattle dip kuma kinde mathoth nitero ga dhok mar mondo mi ogeng' mago kudo mane mako dhiang'. Daktari. Erokamano. Koro weche mag cattle dip ne nitiere chon. To weche mag cattle dip gi nodok piny seche mane privatization mag veterinary services nok oyangi gi sirkal mane mar Daniel Toroitich arap Moi. Koro nowacho ni weche mag veterinary services obedo privatized. Koro japur ka japur nyaka rang jambe. Koro weche mago ema nomiyo cattle dip orumo. Kaeto cattle dip mane sirkal oseloso chon nobedo handed over, nochiw ne jopiny, ne community mondo manage. To kano chiw ne community mondo manage, to weche mag dondi matindo tindo mane kor gweng' nomiyo management mar cattle dips otamo jopiny. Koro kano tamo jopiny to cattle dips mang'eny gi nopodho. Koro cattle dip kanopodho, koro chuno ni japur mondo mi ogeng' tuoche mawuok kuom okuodo kata gi sesefly, to nyaka koro oluok jambe kende owuon e dalane, nikech kane gini owe e lwet jopiny to notamo jopiny manage as a community resource. Wach ni mogik daktari ka watieko kodi okinyi ma kawuono kotudore kod chanjo mar dhok. Erokamano. Wach mogik kawuono ajiwo jopiny ni chanjo mar dhok en gima owinjore. Ber geng'o moloyo thiedho. Ohala ng'eny ka wageng'o tuo moloyo ka